gomboni mondo uti gati eka koro paroni kopo ni orem mokwa chopo to koro tich manyien apa ni bioja ibiro bet ka okang'eyo bata sem natie ka nyuola aparo ni nyuol mari wawachi wachachiel nyaneno ka jatend migawo mar omenda John Mbadi owacho ni ng'eni hik omenda mar 2024-2025 rumo kawuono to nyo owacho ni oseoro pesa e counties duto ma onge pes county mora mora modongo ada kwae jogo marito counties wa nigi pari jogo matiyo nege kapo ni pesa osebiro to jogi osetiyo ochulgi osachegi kanitie contractor manotiyo supplier manyotero gimoro to migi e pesa gi nikech pesa gi bedo budgeted to budget kosebedo approved mogolu pesa weuru prioritize osiepeu gi contractors mung'eyo chule uru jotije counties yuak hinyore kech pesa nitie moseor tok migi okadwa medo wach ka jeo kite to mana gi kama okete olape no aparo ni bende contractors mana e counties gi